Ni sama ne chikegi iloso, to kata obedo ni nosemiwa extension, kata ndalo ma pok nomiwa extension, ne wan gi weche maroteke ma kisungu wacho ni challenges. Koro challenges gi, achiel kuomgi en rito chik mar ler mar del kod ler mar yien ma waluongo ni SPS regulations. Koro SPS ni, sama itero mwandu ni oko, to onego bed ni mwandu ni no bedo maler. Dakaw achiel kuomgi kaka maua. Maua nitiere gi tuoche ma samoro nyalo miyo gima tuoche, tuo ma wan godo e Kenya ka kik yud kocha. Koro iyudo ni sama ne chike gi dhi mbele, kata sama koro wan gi extension ni, pod wan mana gi challenge ni de wabed gi thuolo manade mondo mi warit chike ma ngere luongo ni sanitary and phytosanitary regulations. Koro ma achiel kuom weche ma nitiere migawo mi iluongo ni APHIS. APHIS en Animal and Plant Health Inspectorate Service. Mano en achiel kuom weche mag sirikal mar Amerika ni sama itimo ohala to onego bed ni irito chike mar ler mar del miluongo ni sanitary, kata ler mar mimea miluongo ni phytosanitary. Ato namba 2, wantiere kod chike moko ma jo Amerika dwaro ni mondo wariti. Sama ikawo kata mana lawi moro idwa ni mondo iter under the textile industry, wantiere kod chike monego bed ni iluwo. Wan gi quality standards monego bed ni waluwo mondo mi kik wakaw akawa gimoro amora ma waloso ni bora ni watimo ohala, lakini onego bed ni watimo ohala bora. Koro iyudo ni chikegi pod gin weche matek kata challenges ne jowa matimo ohala, nikech iyudo ni samoro waonge kod gima kizungu luongo ni access to information. Samoro in dala kuchocho tikia ni sama onego bed ni puro, ipur nang'o, yath mane monego bed ni igoyo, mdudu mane monego bed ni i control. Koro iyudo ni chikegi gin challenges ma samoro japur onge kod liw mar luwogi. Koro emomiyo sama nomiwa extension ni, to AGOA koro wacho niya ni mondo koro watieg jopur, watieg jo ohala, mondo wamigi chenro maber mar rito chike mag Amerika, mondo mi sama koro watero mwanduwa oko, onego bed ni waluwo chikegi mondo mi wabedi gi gima iluongo ni competitiveness. Nikech Africa dier wantie kod Ghana, wantiere kod Botswana to gi pinje mamoko ma bende nyalo bedo ni gin be gin gi mwandu ma wan godo gi. Koro ka ok warito chikegi, tiyudo ni mwanduwa mwatero ok bi bedo gi bei maber sama gin oko. Iwacho kanyo makare ahinya. Tiwacho kanyo ni gino mahinyo jogo ma seche moko loko ohala e pacho kae en lack of access to information. Matiende ni gikia kata gikoso ng'eyo kaka owinjo bed.